Ya Ramogi na tarik ariyo dwe en mar auchiel higa mar 2023 tich abich mokwongo e dweni wantiere kod mathoth moikone weche manyien mag ang'ichwelo mago ma wasebedo kwaloni mesa makao weche manyien odiochieng' ma kawuono omiyo bed kode chakruok nyaka giko magi weche ma omiyo pek. I've moved ahead to invoke that power that I have as a citizen and a member of the public, and also that the courts have, to be able to hear me and to make a determination. Senator Mabusia ochopo e nyim doho ka odwaro ni ochung twak mar paro mar chik omenda e od bura mamalo. Koro dwaro ni jatije do mapacho ka andi okich oko ka gitude kod ohand mula mabandia. Wan kaka jonyansa duto te kata seling kata tonglo pokomewa. Jogo mane lweny ma toko mbulu ma higa ma 2007 ne odare kuondegi mag dak ywak ni piny owacho e wiyo wil kodgi higni 15 nyaka sani. Ramogi kaka pile namba ma tudruok en 30600 yudwa achiel kachiel kokalo Facebook page mar Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube Ramogi TV. Watu wakodi kendo miwa pachi weche ma upogore mwakeloni e weche wa manyien maga ang'ichwelo. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Senator Mabusia okeo mtata otero ng'ur e nyim doho e paro mar omenda manyocha ichoko e pach jopiny. E ng'ur mare mtata wacho ni paro no mabende ong'ere kaka finance 2023 dhiata chike mapachoka. Mtata dwaro ni doho bende ochung twak e wi paro mar chikno e od bura mamalo. Medo ni paro mar chikno e nyato dwaro mar ng'ado atamalo 3 mar osara mag jomondike tich biro rocho ratich ji mang'eny. Mtata bende koro dwaro ni ogai mar doho mapacho ka endi Martha Koome oyier jong'ad bura mapiyo mondo winj ng'ur mare. Kama e kaka mtata ni oloso e tok chwalo ng'ur mare e nyim doho. I perceive this to be cascading threats against the constitutional order of this country, and I've moved ahead to invoke that power that I have as a citizen and a member of the public, and also that the courts have, to be able to hear me and to make a determination. It is Section 28 of the bill, which imposes VAT on petroleum products. The impact is just basically somebody is trying to remove the industrial base of this country. People are going to be businesses are going to move out. The country is going to be very expensive and unproductive. Businesses are going to move out, and that threatens the right to socio-economic rights in Article 43. So these are threats that are discernible and are available. Wadhi gwenge mag Kiambu, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua odokne gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi kaluwore gi bura mar thiche oko e apisi kendo chako chenro matieko ywaro e kind Wamatangi kod MCS mag county no. MCS gose Wamatangi luongo piny owacho mare chwalo chenro dongruok kaachiel kod keto tenge jotelo mawuok e county no. Romano yore kod od bura mawuok e county ma Kiambu. Jalup jatend piny ne onyiso jotelo mondo ti kanyakla e chwalo dongruok ne jopiny ka jod bura ma Githunguri Gathoni wa Mushomba kod jod bura ma county no Ann wa Muradha to ne ok ochopo e romono. Kaluwore gi jaod bura ma Juja George Kiomburi ma en achiel kuom jotelo osebedo e ng'ala manyime e kwedo telo mar Wamatangi. Wamatangi osebedo katiyo kod agoko ma ok odewo pach jotelo mamoko. Na mkutano ambao tulialikwa na Deputy President Gachagua, sisi pamoja na uongozi wote wa Kiambu. Governor alikuja na kiini cha huu mkutano ulikuwa vile tunaweza fanya kazi tukiwa kitu kimoja katika Kiambu County. Kumetokea shida ama makosa mengi ambayo yamekuwa yakifanyika Kiambu sababu ya governor wakati alichaguliwa aliamua kufanya kazi peke yake, akaondokea ma MCAs, akaondokea ma CEC, akaondokea wafanyikazi wote wa county. Sasa unapata mambo ya Kiambu ambayo tuliahidi watu wakati wa campaign haikuwa inafanyika. Na tuko tayari kwa sababu yeye kama kiongozi wetu wa Mount Kenya tunamheshimu na tunajua mawazo yake ni mawazo ambayo yanatakia watu wa mlima haswa watu wa Kiambu mambo mazuri, na kwa hivyo tunajua mashauri yake ni mashauri ambayo tunaweza taka pia sisi kuyasikiza.
Jokanyo mag riwruok mar jod bura mag kaunti motenore kod kweth siasa mar Kenya Kwanza onyiero oboke mane ondiknegi kod jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala. E obokeno, Malala ne osiemo wenge jod bura go e paro magiseketo mar chungo chenro mag ute bura mag kaunti nyaka dwachgi mar medo sara chopi kod piny owacho. Stanley Karanja, ma en jagoro mar riwruok mar MCS no kendo MCA ma Naivasha East, wacho ni dwachgi no pogore gi mago mag duond bura kendo ok gibidok chien kata matin. Karanja bende ne omedo jiwo ute bura mag counties duto ma pacho ka mondo chung chenro gi duto kochakore juma manyien. Issue ya welfare ya MCS kote nchini Kenya haihusu chama, haihusu religion na haihusu mambo yote. It has no political inclination. Wacha kunipunguzia mshahara, sijaona mtu ana review mshahara kuenda chini na inaendaga juu. Kwa nini wewe ukisikia tunateta kwa sababu mtu amereview mshahara kwenda chini unatuandikia barua? Utaandika nyingi sana na goja next week ndio ujue tutafuga yetu Nakuru. Sasa ndio uone kweli maneno inaendelea ikishika. Tunataka kufanya protection ya kitu ambayo tunaita devolution. The only way to protect devolution ni kuhakikisha ya kwamba the soldiers ama wale watu ambao wako pale the baseline ya devolution iko empowered enough kuhakikisha ya kwamba ile nia ya devolution inaweza kutimia. Let this government at least listen to the cries, and we want to tell Honorable Malala that we respect you as the SG, but you must respect the voice of the people, because we the people are not going down anytime soon. Wadhi weche mag doho. Midhiero mag jatatije mar bad migao mar doho An Atieno Amadi ne omedore bang' kambi mar uso mula mar piny Dubai chwalo paro mar gole oko e apisi ne duol mochung' ne jalbuche JSC. Kambino mar Britain Gold Trading dwaro mondo thiche oko e apisi kuom ketho mar rem uso negi mula bang' ka omenda maromo milion 89 kuom gi kaachiel gitiyo marach kod apisi mare. Chris Owino Mioler. Jumatatu ya hii wiki ilifika Poma saa 8, wanasema wanaitwaje na serikali pakuone. Sikuchua sababu kubwa ni nini. Ndio nimekuja sasa mbele ya serikali. Kwa Ramogi watimo mos kuom riwruok mar pichni kanyo mano en report ma iyudo mana bang' thuolo machuok kende. Wabiro dhi nyime gi mani neno kanyo en ni Nabii Yohana Marabich mawuok e kaunti ma Bungoma ochopo nyim tesendo bila ma Bungoma kamedayo dhoge kotenore gi wach mane odonjne godo gi dinde. Okang' makama biro tok siem mane ochiw kod kamanda mar obila e kaunti no Francis Koli. Yohani gero ni biro duoko penjo kotenore kod puonj mosebedo ka okeyo kokale kanisa ne. Dwaro matimo ne nondo no biro toka jodak ma Nandolia mantiere kar chung bura makandui ne obedo gi to kaluwore gi kanisa ne. Komanda mar obila e kaunti ma Bungoma pod timo nonro e kanise mantiere gi puonj mobayo kaachiel kod mago ma ok ondiki ayanga. Jumatatu ya hii wiki ilifika Poma saa 8, wanasema wanaitwaje na serikali pakuone. Sikuchua sababu kubwa ni nini. Ndio nimekuja sasa mbele ya serikali waniambie sababu kubwa ambayo waliniitia hapa. Chaelewa sababu ambayo waliniita. Chaambia statement nini ambayo ilifanya wakaniita hapa. Ambayo tumekuitia ni baadhi ya vitu tunataka tu kujua na tatuelezea vile iko ili tuweze pia kukuelewa. Huyu mzee wetu ana chakula gani anapika huku? Hii chakula anapakulia watu ni chakula sawa sawa ama ina sumu? Si ndio? Tuwezi kuwa nakula wale wanakula na sisi hatukuli.
hii chakula yenye inakaa waboni. Piny owacho chano loso centers ma irite nyithi kiye kod nyithindo maung'aw mogeni kaka orphanages kod children homes. Chenro makamano biro loko ngima nyithindo ma kwan gi dirom 50,000 e pacho ka. Achiel kuom rowere mosedonge centers makamago en Janet, achiel ma koro manyo anyuolane. Janet ma en rawera maonge nyalo mar loso kata winjo, wacho ni noringo molal tok kane nyamin gi ochwade higni 11 mokalo. Ray Polo leronwa achiel nade ma koro omako achiel. E higa mar 2010, Janet Achieng noringo boka mowacho ni nyamin mare nosasego bang' ka jonyuolgi nowere kendo jwang'ogi e lwet anyuola gimoro. An chon idala kucha nada kod dawa manene konya to nene antie shida. Nyaminwa ne chwada mang'eny kendo naluoko sande nikech antina bena dagu kuro. Rawerano maonge nyalo mar winjo kata loso wacho ni hawi nolware e lwet obila moro mane otere skund jopuonjre manigi ng'ol machal kode Mama Seno School for the Deaf. We didn't even know the name of Janet. We are the people who baptized Janet Achieng. Hawi nomedo luwe e sikundno ka riwruok moro ma ok mar piny owacho nokawo ting' mar sombe. Notera school Maseno ma jo Maseno no konya kabisa. Then atieko Maseno mana dhi Mumias School for the Deaf. Kaka omedo dongo e kaka owuoro ka anyuolane nojwang'e mapok omanye nyaka sani. The girl gets lonely. Whenever others go home during holidays, we usually allow them to go back to their parents, but she remains alone in the home because she does not have anywhere she can go to. And stress mang'eny kendo paro ang'eny go. Tok tiegruok, dwaro maduong' ma Janet nigo en mar yudo anyuolane. To gimanda en manani an onge jonyuolna manyalo tanga kata skul mondo gibi gikonya aonge go. Awuotho kawuok e skul tadhi kenda to adong' kenda seche moko e skul to joma konya onge. Mane momiyo adwaro mondo ng'ato konye chunya nigi lit mang'eny. En gi luoro ni dipo ka okwamo e lwet familia machielo, poni ok oyudo anyuonde mapiyo, kaluwore ni piny owacho oketo chenro mar loro kuonde reso nyithindo koda rowere ma ong'aw kaka en. Chenro mabiro kawo higni 10 geto duoko nyithindo e lwet anyuola, ka moko bende ibiro rwaki e senta manie gwenge. No biro loko ngima nyithindo ma hawe 50,000 ma odak e centers mohewo 800 manie pacho ka. This simply because the government sees the homes, families as the better place a child can stay than an institution. Penjo en ni Achieng biro chiedho kanye. To ka nyathini no kel to wachnwa no mondo obi Siaya ka. Obe no wacho ni kuchopo Siaya to bro ng'eyo kama dala gintie. To ka wachopo Siaya diera to nyathini koro kia ndarni opogre gik moko duto lokre. Koro nyathini be ywak nto yawa. Mama gi kata baba gi okoro miego. Koro mane momiyo nyathini nigi shida maduong' kabisa. Koro ng'at manyalo ng'eyo min gi kata wuon gi to konywa. Achieng omiyo wasigande ka ogeno ni anyuolane kata osiepene machon biro neno pichane kendo konya yudo wedene. Ray Polo, Ramogi TV. Erokamano Ray Polo kuom lipot machal kamano. Winjo ko penjo kanyo ni to anyuolane ni kanye higni 11 pok obedo gi thuolo mar ng'eyo gi chakre no wuok dala. Kendo gima koro dware ni en bende mondo bede gi thuolo mar riwore kod anyuolane kata familia mar miyo. Ka in ng'at manyalo yange kaka okete Ramogi TV to inyalo wuok oko mondo mi okony oyud kaka odok dala. Kapok wadhi e yweyo en nitie jogo maloso kod achiel kachiel kokalo e YouTube page mar Ramogi TV. Steve Odangero kamano intiere dala mar Ugis. Iwacho ni wuoro kuma piny ochomo. Kalistas Wasonga ineno Ramogi TV maler intiere Kilifi. Iwacho ni
piny Kenya koro onge gima odong'ie kata matin. Helen Aura Ramogi ler kamano Mildred Achieng' iwacho ni Ramogi ler en mana ni wakia kama piny ochomo. Kamano Mako Tiene no achiel kachiel ka intiere Keroka iwacho ni weche ma otenore kod kanisa gin weche mabedo matek pile ka pile. Kamano Mako Tieno. Geoffrey Uma Ramogi lero kiwacho ni intiere kanya. Steve Agura neni kanya achiel kachiel. Mago jok manena achiel kachiel kokalo e YouTube page mar Ramogi TV kendo twak kod Apollo Tieno iwacho ni piny oridore makoro oking'eyo kuma uring uchoma. Mago jogo mosebedo kaloso kod achiel kachiel mano e YouTube page mar Ramogi. Oscar Pondo intiere Kajiado. Kamano kuom keto Ramogi TV nyakwara mga jwangi kidhi mabor. Pod wantiere kod mothoth moekuni chenro mar Ang'ichwelo. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Chulo Kuro. Anadwaro munda tim ni malit. Mana kaka ni tim na malit. Kwa higni apar kabis. Miriambo. Jamriambo? Manonga majamriambo. Bidugi kiawa. Anadhi pando nyatimra kachani kula mankaini. Gik mosekalo timore kendo. Onge keny mora madhi timre kawuono. Tapki pod en sirono. Masiro jot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola iloso ga mana ka ute uhero rum to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Tapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yakubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubawako magini kupatiana story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Wadhi nyime. Moko kuom jod bura mag duond bura mar ODM
Omedo seyo piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni osemiyo jo Kenya ting'o sigo mapek kaluwore gi uchumi ma piny Kenya ma odhi malo nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Jod bura go kotelne kod jatend kweth manok e od bura mamalo James Opiyo Wandayi wacho ni paro mar chik mar omenda mano ma higa ma 2023 kaka riwruok mar Azimio ok ginyal yie mondo mi okal e nyim od bura. Gikoni chikno dhi medo siko uchumi mathurka ka Wandayi wacho ni jatend piny Kenya William Ruto keto osuru mamalo ne jo Kenya ma yuto mar pesa gi ni piny ma madi biro tiyo godo e kampen mar higa ma 2027. Jod bura go bende wacho ni kaka riwruog siasa mag Azimio ok gibido ke twak gi Kenya Kwanza ka gikone jora mag Azimio pacho ka mondo ikre ne ng'anyo kaluwore gi ngima matek ma jo Kenya sani kale. Ne giloso rawinji Chiefs kambe kar chung bura ma Kasipul e kinde romo mar ODM kama ne ginyiere twak mane Ruto ogolo e kinde nyasi mar Madaraka. Address. Can you confirm here that you reject in totality the finance bill 2023? In fact, my view is that if the finance bill is not withdrawn, the finance bill 2023 as currently crafted, if the National Treasury does not withdraw it and reintroduce it in a form that is acceptable to the people of Kenya, then there's no point. There's no point of anyone coming to Parliament to read the so-called budget speech. Nearly everybody is opposing this bill. So if you support it, know that you are a lone ranger and you are not helping anybody in Kenya. And you told Kenyans that you are in for hustlers. You baptized a common man with a new name called hustlers. But the first thing that you did, Mr. Ruto, as soon as you got to that throne, is to make sure that all the prices of commodities for the hustlers went up. Maneno paro mapod biro dhi nyime pacho kaendi. Report mabende ne wakilo ni motelo kanyo midhiero mag jatatije mar bad migao mar do An Atieno Amadi ne omedore bang' kambi mar uso mula mar piny Dubai chwalo paro mar golo e apisi ne duol mochung' ne jo albuche JSC. Kambino ma Braton Gold Trading dwaro mondo thiche oke apisi kuom ketho mar remuso ne gi mula bang' ka omenda maromo shillings milion 89 kuomgi ka achiel gitiyo marach kod apisi mare. Chris Owino miyo walero. Juma achiel bang' kambi mar Dubai tudo jatatije maduong' mar bad migao mar doho An Atieno Amadi kod mibadhi mar uso mula, kambi mar Braton Gold Trading koro ochwalo paro mar gole e apisi ne duol mar JSC. E bura mane ochwal ne JSC kod okinde mekgi, kambi mar Braton Gold Trading dwaro mondo thich oko An Amadi kuom tiyo marach kod apisi mare. Kambi no bende sayo An Amadi kuom telo ne kambi mare mar okinde e kinde ma pod ondike kod bad migao mar doho. Kambi mar Braton Gold sayo An Amadi kuom rem chwalo ne gi mula kata odoko ne gisechulo Amadi kokalo kuom kambi mare mar Amadi and Associates omenda maromo milion 89. Amadi kata kamano ne okwedo wach makamano ka owacho ne osethegore kod kambi mare mar Amadi and Associates e higa mar 2014 bang' bedo jagoro maduong' mar bad migao mar doho e pacho kae. Ne olieko ni kambi no sani ni e lwet wuode miluongo ni Brian Ochieng kod Andrew Kiarie, wach ma Braton Gold okwedo motegno. Kaluwore gi oboke mane ochwal ne JSC, kambi mar Amadi and Associates pod otelne kod An Amadi ma ok Brian Ochieng. Gimedo lero ni kata odoko ni An Amadi ne ondiko ne doho mamalo tarik 10 dwe mar 2 e wi okang' mar kawo yweyo ne tije mag kambino kuom thuolo ma ok oyangore. Mbui mag tudruok mar Amadi and Associates oketo maler ni An Amadi ne en jang'ad rieko margi nyaka e higa mar 2017. Weche mag kambi mar Braton Gold Trading e wi tend kambi mar Amadi and Associates bende oyudo pek bang' oboke mag duol mochung' ne ndiko kembe e pacho kae nyiso ni An Amadi
pod ema otelo ne kambino nyaka tarik 30 dwe mar abich higani. Oboke mane ochwal e nyim doho bende keto Ann Amadi kama diny kaluwore ni Andrew Kierie kod Brian Ochieng mane Ann Amadi owacho ni gin jotend kambi mare yangore ne osewuok e kambino kendo ndiko kambi machielo. Doho mamalo ne ogolo chik mondo olor accounts duto mag bengi ma itudogo Ann Amadi e wi mibadhi makamano. Amadi kata kamano ne ochwalo bura mar kwedo chik makamano kokalo kuom okil kamalo kamare James Oduol ka owacho ni ne onge ng'eyo moro amora e wi mibadhi mar mule kind kambi mare kod kambi mar Bruton Gold. Bang' yudo burano, JSC koro biro romo mar winjo burano kendo nono adiera e wi seyo makamago. Poni giyudo adiera e wi seyogo, JSC biro goyo ombulu mar thiche oko e lemo makamano. Duol mar JSC nigi jokanyo 13 kendo otelne kod ogai mar doho Martha Koome. Moko kuom jokanyo mag JSC gin Macharia Njeru, Mohamed Warsame, David Majanja, Evelyn Olwande, JB Muturi, Jacqueline Ngutia kod Mohamed Ibrahim. Amadi bende nyalo dhi e doho poni ok oyie kod ng'eto mar JSC. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi e lipot ma biro moro thothu magin jogo mer loso gik moko. Bende iseidho ndek kalapapla. Bende sipenjori lony mitiyogo e loso ndegeno. Jal moro keto kinda itiyo gi lony mare e loso ndek kalapapla ma ogeno ni obiro yoro boche pone yudo lesen mowinjore. Fredrick Onyango tiyo tije e alwora Mangara, Buore, Nairobi. Sharon Ong'ao nolimo kar tije kendo miyo walere wi gik ma othedho kamoting'o ndek kalapapla. Kata obedo ni ochalo kod nyamburko mong'ere kaka tuk-tuk. Fredrick Onyango oketo geno ni chieng' moro achiel obiro fuyo e wi boche, mana kaka ndeke mamoko mag kalapapla. Onyango madendore ni Freddy Engineer osebedo ka thedho ndekene kamae en mare maradek. Kuom luor ne lony kod kinda mar jo Kenya, Freddy otiso ndeke ni Boeing 254. Mimi nilianza hii teknolojia nikiwa kwenye street. Nikiwa mdogo, mamangu na babangu akaenda Siaya, akarudi Olanga. Wakati alirudi Olanga nimekuwa nikiteseka sana nikiwa kijana mdogo, lakini babangu hakuwa na mapato ya kutosha ya kuweza kunisomesha kwa shule. Nikajipata nimepelekwa rehabilitation center hii ya Nairobi City Council, na mimi sikuweza kupata masomo vizuri. Nikaweza kuenda kosi moja ya mzungu mmoja anaitwa Dr. Richard Krem wa Amerika. Nikafanya mwaka mzima, nikapata experience kidogo, lakini si ati ni ile masomo ilikuwa ni permanent, ilikuwa ni masomo ya muda kidogo. Lakini hii ni vitu imekuwa ndani yangu tu ya kufanya hivi. Ndio saa watu wananiita Engineer Fred juu mi huunda vitu different sana. Freddy wachono sete motiyo kod ndeke ni matintin e alwora ma Nairobi. Ogeno yudo lesson mar fuyo. Hii ndege imeenda town, imeenda Uhuru Park, imeenda Thika Road, imeenda kila mahali. Inatembea, inakimbia. Na inaenda kwa mwendo mzuri sana kama wa gari. Na kupaa inaweza, ingawa bado serikali bado hawajaweza kunipatia kibali cha kupaa. Ndeke no ni githoth gik madwarore e ndeke. Kuna kila kitu hapa. Ninaweza jua ni position gani nataka kutumia kuendesha ndege yangu. Iko nazo. Wuodhe mar loso ndege osebedo mabor kendo osemuonyo omenda mathoth. Hii inaweza imenikost kwa ajili si mchezo iko hapa. Kwa ajili saa zingine unatoa 2,000, 3,000 unanunua chuma ama aluminium. Juu inahitaji kuwa na aluminium, inahitaji kuwa na battery, vitu nyingi sana. Kama hizi vitu unaziona hapa, hizi ni systems za kufanya mwenye kwa mebebo ni ndege yangu. Anaenda akisikia ngoma hapa tu ndani, hizi ni mix za ngoma ziko hapa ndani. Nikimbeba anaenda akisikia ngoma akiwa hapa ndani. Nilipenda sana iwe ni kitu ya starehe. Na ndio unaona bado naendelea kuitengeneza ndani. Nilikuwa naibomoa hapa ndani ndio niweze kuirembesha vizuri ikae kitu kisafi, kitu kinapendeza. Ndio ninaendelea naye. Freddy wachoni ndege ni osebedo kalombo oganda madwaro ng'eyo kako nyalo tiyo. Hata mara mingi mimi naifunika juu. Huwa saa zingine siwezi fanya kazi. Mtu anataka kujua nilianza kutengeneza hii kitu aje. Venye nyinyi mmekuja hata mmepata nimeifunua.
naifunikanga sana juu ya watu. Watu wanakuuliza maswali, unakuwa siku mzima ni kuambia, kusemesana na watu, kuwaelezea ni nini hii. Hii ndege kwa nini ina muundo wa tuktuku, ina muundo wa pikipiki. Hii ndege ni ya kipekee, iko na miguu 4. Tuktuku inakuwa na mguu moja. Kwa mwendo wa tuktuku inakuwa na mguu moja peke yake. Hii nimeweza kuweka stand ya miguu 4 ndio iweze nikitaka kwenda place fulani ndio niruke niende. Haina haja kuambia mtu sukuma hapo nyuma niende, juu ndege nyingi hazina mwendo wa kuendea chini. Zina mwendo tu peke yake wa kuendea juu. Kopogore gi loso ndege, Frederick bende oseloso kendo uso doli 2 manigi nyalo mar tiyo kaka dhano mong'ere kaka robots. Sani oloso nyamburko ma nyithindo nyalo riembo. Sasa hii gari inaweza endeshwa ni mtoto wa miaka 5, mtoto wa miaka 10 anaweza endesha hii gari, na ndio nimetengeneza kakiwa kagari ka watoto. Ndio ninaweza mtoto akikuja asema na niize sana kuendesha, na ndio naendelea kuitengeneza. Ni rahisi sana kuiendesha hii kagari. Fred Engineer geno loso nyamburko matiyo gi much pi maliet kapok higani orumo. Kuna gari tunatengeneza hii mwezi ambao ni ya kutumia maji, na nitaipeleka Siaya County. Itakuwa kule sehemu za Olanga. Unajua kule Usago, kama kwetu kule sehemu ya huko Olanga, Siaya huko kuna kuanga sana shida ya mafuta, petroli. Sasa mtu kitamboenda anunue petroli, ana take long time, yani akiwa na bodaboda anaenda mbali sana ndio apate petroli. Sasa mimi nataka kutengeneza gari ya steam. Which edhano omiyo Fredi timo kinda mar chopo lekne mar jalos ndege mafuyo. Sharon Ongao, Ramogi TV, Nairobi. Pogore kendo ji ntiere gi mich mopogore kendo ntiere gi lek ma loso ndege. Cleophas Oluoch asedo ndege ma bro dhi godo Seme. Ni koro iriwa wuoth. Ka wadhi nyime, oganda jo Kenya mane tulo mag siasa odaro miechgi tok yiero mar higa ma 2007 pod ywago chudo mane piny owacho singonegi. Moko kuom oganda go e alwora ma Nyanza kod Imbo mar Kenya wacho ni piny owacho osejwang'ogi kaka higni medo sudo. Kaka Joju Malero, oganda go koro geno lokruok kaluwore kod twak e kindgi gi komiti mawinjo ng'ur to kod ywak mag jopiny. Samariga ma 2007 ne okelo lal mar ngima, hinyruok kod lal mar mwandu ne jokenya mathoth. Kaluwore kod nonro mag piny owacho, ji ma kwan gi oganda achiel ne owito ngimagi ka mwandu mathoth mag ji giwegi ne okethore. Jomoko ma kwan gi romo 650 ne odar e miechegi, ka moko lopegi bende ne oyaki. Piny owacho ne osingo konyo joma ne odar e miechegi yudo kuonde machielo mag dak e chenro mane otisi Rudi Nyumbani mane ochakore dwe mar 5 mar higano ma 2008. Kata kamano, bang' higni 15, oganda go pod guonyo mbala mag tulo mag yiero mane oloko ngimagi higni 15 mokalo. Pod girito chudo koa kuom piny owacho mamalo. Na wito dhano 11, gik moko duto te, ngimana duto te, mine kaka nadhi naduogo ka onge kod gimoro nyaka chiel kawuono. Nyaka chiel kawuono onge gima serikali osemiya. Ningesema kwa serikali ilipe waadhiriwa ili hii kesi iishe na hizi shida zote ziishe. Kwan ji moe ogana 85 mane tulo mag siasa odaro e gwenge mag Nyanza kaachiel kod Imbo mar Kenya pod bandho chudo mane serikali osingo chwalonegi. Amoko kaka unenani. An kaka an ngimana en kaka uneno ni angima nikech Nyasaye. Sisi watu wa Nyanza tuliwachwa kama mayatima. Giywak ni pod gidangni e kor gwenge maonge kar dak malong'o. Wan kaka jo Nyanza duto te kata seling kata tunglu pokomewa. Naomba serikali, kama hakika mnajua sisi pia ni wana Kenya, sisi pia tunatoa ushuru, tafadhali angalia eneo ya Nyanza. Tich adek jumani, komiti mar odwon mawinjo ywak ma ochwal kod oganda ne oromo kod moko kuom jogo eko mane tulo mar siasa ne odaro e gwego mag Nyanza kaachiel kod Imbo mar piny Kenya. Komiti ne osingo ruyo chenro mar manyo kony ne jogo matulo ne odaro. Were of concern was compensation to the people who were affected during the 2007 PEF. We will have other stakeholders that will come in
When we have listened to all of them, then we will write a report to Parliament. Then a decision will be raised from there. We'll write a report and a recommendation. Adwa kwayo wajumbe mag wate makaluo ni kuyie to wach ni chieng' mikele od bura to une mukwongo uchak ubede namba 1 mondo mi ukal gini. Kata bed ni gni mathoth osekalo ka gibando chudo margi. Jogi matulo mar siasa mar higa mar 2007 nyaka 2008 ne odaro pod nitiere kod geno ni ywak margi ibiro winji. Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi en wach mosebedi ka iluwo chakre higa mar 2007 mano higni bura mondo mi ochopi higa mar 2003. Ka wach machal kamano bende nitiere gwenge mago mag Trans Nzoia kama gavana e kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya obogo daro ganda mani wuok e piny Kongo mapodogo touch alap makitali. Natembeya wacho ni piny owacho mamalo osejwang'ogi kod ogandago kata bedo ni onego chwalgi e kambi makakuma. Omedo ni ogandago kale midhiero mathoth e alap makitali to chal kagima piny owacho umwang'i ne midhiero magikadhe. Natembeya lero ni pok oyudo omenda mar chopo kare dwaro mar jopiny Kongo mapod okwamo Kitale ka kwan ji maromo 1,600 osegudore e alap ma Kitale kuom dweche. Tuko na challenge bana county commissioner mtasaidia hapo. Tuko na refugees. Refugees wametoka Democratic Republic of Congo. Wengine wametoka Rwanda. Wengine wametoka Burundi. Wengine wametoka Uganda. Wamejaa Pakistan. Sisi hatuna facility ya kuaccommodate refugees. Ndio government iingilie watu wapelekwe Kakuma, ndio? Ama mimi nitatafuta malori niwaweke nile niwamwage Nyayo Stadium haki hapo. Alafu wajipange na huko, ndio? Hivi karibuni kutakuwa na kolera. Hao wanaenda kwa kichoo kwa barabara, wanapitia kwa barabara, no facility. Watoto wanaumia, wazee wanaumia, mambo ya refugee mambo ya national government. Kaudhi weche magarita kwe jatend migao marita kwe ma ngere Kithure Kindiki olando ni ibiro yaw kendo apisi mag ndiko jowuoth mawuok e pinje maoko e boma ma Garissa. Kindiki jiwo ji ni en okang' mar chenro mar bero chenro mag sirikal ne jopiny e alworano. Ka jodak kod jowuoth ma kono geno fungruok ka yepo no biro timore tarik 1 dwe mar 7 higani. Apis mag ndikruok ne olore higa mag 2014 kaluwore kod monj ma koch mane thoro muche alworano. Jatend migaono ne olimo kuonde mathoth kotwak kod apisas mag arita ma Garissa. Olero ni piny owacho biro keto tenge shillings maromo bilion 20 ne chenro mag bero arita. Sana na shida ya pasipoti. Kwa mfano kuna wanafunzi walikuwa wanapata scholarship kwenda ng'ambo wanateseka, wengine wanaenda matibabu, wengine wanaenda hajj, wengine wanaenda biashara zao. Walikuwa wanapata passport, saa zingine huwa inachelewa. Sisi kama wakazi wa Garissa tulikuwa na shida kutafuta passport tukienda Nairobi, na hata tukienda Nairobi shida ilikuwanga unapata shida kutafuta hiyo kitu sana. Tulikuwa na ofisi hapa ya uhamiaji ambayo ilifungwa. Nataka nitangaze ya kwamba tutafungua ofisi mpya ya kupeana passport za Kenya hapa Garissa kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Serikali imetoa shilingi bilioni 20 ya kuboresha vifaa vya afisa wetu wa usalama ili kuhakikisha kwamba maafisa wetu wako na magari yaliyolindwa, wako na mandege na wako na vifaa vya kujilinda katika mwili wakati wanaenda katika shughuli hii. Kawadhi gwenge Makisi, Gavana Makisi Simbarati kod yor bura mar county no Doris Aburi wuok oko mar jiwo jotelo mamoko mondo witoko paro mar omenda ka ochwale od bura mamalo. Kitarario go jiwo ni chuogo kwanatamalo adek mar osuru ne gedo mag udi. Biro mana medo pek ne jopiny ma nyaka sani chur kod osigo mar pek mar ngima. Arati kod Aburi nyolo osetwak kod jopiny nyasi mag madaraka manyotim e alap magusi mani kaunti ma Kisii. Kama mama kaunti
assure you from Kisii Stadium, I'm not going to pass or vote for the finance bill. Sababu, kila kitu ni tax. Kitu sijaona tax iko mingi na mtanisamea kidogo ni hizi free condoms ambazo zinapeanwa kwa choo. Lakini sanitary pads ambazo watoto wetu wanatumia tax iko juu. Kwa hivyo hakuna kupitisha hiyo finance bill, wenyewe wataona vile wataishughulikia. Ndugu zetu wote ambao mko bungeni pamoja na wao, tafadhali wasipitishe ile bill. Mambo ni mbaya. Hata wahubiri jana mabadri walikuwa wanauliza, tafadhali niongeleshe rais nione kama atafanya nini awaachane na ile mswada. Sisi tunaupinga. Hakuna vile mwalimu anafundisha kule Nyachogochogo, kule Nduru, atakatwa shilingi ama 3% of his salary iende kujenga nyumba wapi? Nairobi. Watu wa Nairobi wajenge manyumba ya kwao, na sisi tukiamua kujenga huku tujenge yetu. Ramogi bang report mowuok county ma Kisii obro kawo yueyo mar ariyo kata kamano kik dhi mabor waduogi weche mag ohala kaachiel kod mago mag tuke. Yani suchi miluongo godo nyithindo mondo bwogo nyithindo mondo chak ywak. Nyako cha irachna e joka. In mana comedian. Itugo koda. Watch what? Chemi za uongo, stories za jabando tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thunder More ni raha peke yake. Bizi ni tie mar puonjo mar nyiso gimonego winje through thum. Kamano. Ya wajo wadu matondi soreni. Saturday kasa kose chopo. Kwenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lunga ni Lin Ramogi nyanya kach. Thum Dagmor. Ngesu kangesu sangwen otieno. Joma thoth gombo idho ndege, to kata moseneno ndege, neno mana mafuyo. Bende ng'eyo ni nitiere ndege molosi e Kenya ka. Tudri gi Sharon Ong'ao kawuono saa achiel kod saa adek otieno. Komi sigand ndek kalapapla molosi gi wuod luo e pacho ka. Wan gi robot, wan gi ndege ni, waloso masinde te, ok mana magi kende. Nitie mwaseloso mang'eny miusoga. Mana e Ramogi TV, kik bai. Jatelo mano biro kae nyoro. Odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini dongat maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyo gi. Bedi. Eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling. Ne Suresh ni oko. Ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragia. Ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Wachopo e giko thapki. Matini ni tina inimitimo gigi te. Tosebete odwa kae kuom ndalo mang'eny. Wawuondo ya malich. Ng'ani Arian Kana. Mani onge richo kae. Ya richo e nyim. Ayende natima marach. Donga jisini mondi wuok piyo. Wuok kae piyo. Kik episode mogik mar Thapki Bai. Ngeso ni saa 2 gi dakika 15 otieno.
Machiegni kineno mano ting'eno donje mesa mar ohala jodak mowuok e kaunti ma Isiolo omisingo ni chenro mar gero gach reru apeni kachiel kod odundu mar mauta motenore kod chenro mar lapset mabiro time kuonde manoseyange okang' mokwongo kaka yo mar kelo negi konyruok odhi nyime. Kano lose nyasi mar madaraka e gweng' ma Merti kaunti ma Isiolo, gavana ma kaunti no Abdi Ibrahim Guyo nyosingo ni gisetwak gi jatend piny ewi gedo mar lapset mabiro kadhe gwenge ma Modogashe, Gabartula kod mamoko kapok otundo moyale kaka ne ochan. Ibrahim medo ni giseketo chenro mabiro keto kuonde obila e alwora mag Milango kod Nyamicha mondo tiek ma wach arita mosekethore. Midhiero moyo kata kamano obila mar kaunti neno ni kare koket gi alwora ma Nyamicha gi Dogo Gicha mondo mi gikonye wechego. Mimi nafikia yeye naongea na rais huko mambo mengi amelete hapa profesa, na mambo ya usalama ya Isiolo itabadilika, na wale wakora walikuwa wanatisha watu maisha yao imekuwa hatari. Kwa hivyo hiyo ndio usalama. Tunashukuru governor na hii timu yake, tunashikana na viongozi tukiwa na county MP hapa, tunashikana mkono tuboreshe maisha ya wananchi ya Isiolo. Jambo la muhimu sana ambaye rais ametukubalia ni kupitisha Lapset project, ipite Kula Mawe, ipite Malkadaka, ipite Bulesa, ipite Marti, alafu iende Moyale. Si kazi mzuri sana? Hiyo Lapset project ikipita, railway pia itapita na hiyo barabara. Pipeline pia mafuta itapita na barabara gani? Ni kumaanisha hiyo towns ambayo barabara inapita itainuka na maisha ya watu wetu itainuka. Tunaelewana watu ya Marti kweli? Mnanisikiza mzuri? Pia tumekubaliana na rais atatujengea 2 mega dams. Damu ya kwanza itakuwa hapa inaitwa Kubikalo, na damu ya pili inaitwa Crocodile Jaw ambayo itakuwa pale Isiolo, itaserve Laikipia, itasamburu na Isiolo County. Kwa weche mag ohala, weche mag tuke. Ikruok osetieki ne piem manyamburko madongo motisi ni Rhino Charge. Biro timore kinye bungu ma Nkoteia Community Conservancies e county ma Samburu. Nyamburko 50 kod 2 osendikore ne piem go moyo joriembo mawuok e piny. To margin choko menda biro tiga e gwenge go kama NPM ma 34 mobagi e pacho ka. Jonathan Simon chiel kum jogo mabago piem go yango ni piem go chiwo thuolo ne oganda kembe kod riwruoge nyiso chenro magi mag rito alwora. Kwa weregi weche mag riembo nyamburko e bungu, wan gi timbadhula ma South Korea ne odonjo e tielo mar timbe aboro quarter finals mag World Cup ma jotugo ma hikgi okoingo 20 bang' loyo Ecuador gonde 3-2 tugo mano tugi otieno manyoro e piny Argentina. Korea ne oyudo gol mokwongo e dakika mar 11 ka dakika 8 bang'e ne giyudo gol mar 2. Ecuador ne oyudo achiel e half